kwadoko ne Nyasaye erokamano. Mad imedwok Nyasaye erokamano ahinya nikech odiechieng' ni ma kawuono en ng'wono lilo emomiyo wanene wan duto machiegni ahinya e chenro mar nonro mar Oboke. Nyinga en Nick Okello. An go Oboke adek ka indi ma ang' nachiwni mago eko bende gin weche manie e yor mar aluwa makende nikech ang'e ni Oboke gi kik dwa som gi achiel kachiel. Gimit gibeyo weche nitie gi bende mathoth. Ber mana ka koro in iwuon ikawo mari bet godo tie yien kamoro kata e ofisi kata e odi ka koro iungo nyuka ga gwata wal moro okinyi masani endi ka koro iwang'o go ng'uti mos to isomo oboke mari. An go Oboke adek ma The Star, Oboke ma The Daily Nation kod Oboke ma The Standard. Achaka ne kono go Oboke ma The Star. Watchman kanyo ni kabete killings, survivors tale of shootings, horror. Nitiere obila moro manye onego ji ang'wen. Echonyo kono chwa eroge jaode, odhi onego ji ang'wen, ayo onego jaode, ayo bendo negre. Wenge makabete kendo dhi manage magina mara AK47 akeni oyino bila mondo mi odhi gi magina e ute gima kama nyaka chak ng'e maber ahinya to bende en gima kare ko bila ose ai tich ni bende odwoko magina ne etisendo bila mondo mi odoge ot ka en ng'ano endo makoro doko no setieko tich kose ni bende odhi gi magina e ot nikech mano gima manyalo timre ka koro maendi en ang'o ma chik wacho ewi wachni ber mondo obotwak go bila mondo ang'e to en ang'o ma timore. Owacho kendi ni he stepped out of his house, felled 5 others. Constable Benson Imbatu went home with his AK-47 rifle, picked a quarrel with his wife Carol Amagove, and shot her. Magi Johnson bido ka yuare nikech rangi wugo ga bunde kuja tedhi tichwado go ng'ato. Akabine no sebido ko yuare gichi koro ne nitiere masira ni. Jomoko nitie mabe koro kane gini jo ute ne mabende koro notho. Wach mateka ahinya. Wach machielo mantiere to Oboke ndi maneno ka en is only human. Doctors take on Ruto's grueling campaign diary. Deputy President William Ruto never seems to rest. He's always on the go. He seems infatigable. He is fit. He exercises. He doesn't drink or smoke. He's only 56. He is human. Ruto is set for a 6-day campaign tour of 5 counties before he finally retreats to his Sugoi home for Christmas holidays rather. Mani wacho mentire kanyo endo wacho ni Ruto nigi muya machalo muya marumuga nikech yo mowuotho godo kako timo campaign mage gin gik madhana ok nyal. Wacho ni ok ool bende. Koro wacho ni kosa ni Ruto nitiere gi muya makare makman jogo kuma gin jolony wacho ni mano en dhano. To nikech otimo mago eko magin zoezi orako mang'eny ahinya koro oyudo ka koro en fit omiyo del beber kiketo dendi mo makare ma nyalo timo tije machal kamagi. Kadhi to Oboke ndi mar ariyo, Kirinyaga first gentleman debuts with public address. Mewacho mantiere his presence expected to both strengthen and soften Waiguru's image. Maindian okil kamaloka kamodho Waiganjo mabende en jaod Anne Waiguru ma en gavana ma Kirinyaga. Chal ni koro sani ndi obro loso kodo gana gi kuma Kirinyaga kaka dichuo mokwongo machiege ni opis maduong'. Ing'eni wacho ga ni joma chuo madhiga gi first ladies koro en first gentleman ma Kirinyaga county. So mani to Oboke ni mar ang'wen wach malita ahinya masani ndi koro dhi nyime ka ndi wach mar Benson Imbatu ma en police constable. En police constable to onego jogi te. En police constable to age 59 and set to retire next year. Parame. Ng'ani osetiyo bila igni gite. Sani en gigni 50 kod ang'wen pod en constable. Igni 50 kod 9. He shot and killed his people before turning the gun on himself in his car. Aged 59 and set to retire next year. Police authorities are linked the incident to a love triangle. Imbatu was attached to Kabete police station where officers said he showed signs of disturbance. Onego kijana mwilungo ni Paul Githinji Jadu majegi ni perio kwa dek. Onego jago mwilungo ni Kevin Ojode. His brother said he saw his body at the mortuary and he was a part-time boda operator. Kevin Ayeko ben Onegeka. He was a boda rider and started the business 1 year ago. Ayeko was going about his business when the police constable shot him at close range. Oh my God. He was also a DJ at a nightclub finishing his boda business. His sister Jen Jambi said his brother did genuine business and did not deserve to die by the bullet. Why go to Gimaraj? Jomokunti makoro tho, mokundi benito kendo wachi mari gija udi gijo hera mag katakana weche mag hera.
Wach makoro wang'eyo kito Oboke ni mara auchiel. Mount Kenya tycoons to endorse Raila ahead of Kasarani meet. Foundation among guests ODM leaders meeting in Kasarani. Ma wach mantiere ni koro Mount Kenya Foundation sani koro gibosidho kendo gibosiro manendo ma en jatend ODM Migosi Raila Amolo Odinga kaka jatelo madhi kawo manendo ma en piny. Ka ang'iyo goyo to kaka weche mag hera koro kijegi ni 59 weche mag hera pod thagi nadi. I mean, at 59, onebeni koro isebedo ni ng'amunge gik mang'eny ahinya e hera. Isekadhe mang'eny, isebedo heartbroken, ibe isewuondo ji, ibe isewuondi. Koro onebeni at 59, koro inyalo bedo ni koro unstable maber. Inyono piny motegni weche mag hera. Koro kichalo ng'ama tin. Koro chalo ni weche mag hera manyo timo gigi kaka nitiere kani. Aparo ni en wach malich ahinya. WhatsApp leaves decision on messages in your hands. Sani koro WhatsApp do ma mondo mi kapono ni in gi ote mora mora inyalo keto manendo ma en delete immediately kata nyalo neno kaka ibotime achiel kachiel mano WhatsApp uchiwe kanyo. Sani koro do mana maya wanga ya watu poka alome kata Oboke maberie. Ruto now pushes fringe parties to join UDA. Ruto podora moni mondo mi dundo dubuche mondo mi osire mondo mi gi e UDA mane wach mantiere kata kamano endo monge kunjuri wacho ni it will be dangerous if we all get into one vehicle. We have to respect each other. Don't say you are frustrated when you are also trying to frustrate others. Mane wach mantiere kanyo paro mar Ruto mondo mi joriore chande chal ni koro kobedo ni entiere kare. Uche makoro nyotimre mag masira ma Ukambani chande koro ni kae ndiwe jomanyotho en gima nitiere kanyo inyalo somo. Down but never out, Raila reinvents himself for 2022. My watchman tire Raila put reggae behind him to chart a new path christened Azimio la Umoja. Wachiniko sanikoro Raila manchi parnikoro rumo chako demo chako los rekendo maber uchako duogo na yekruok mare higa ma 2020 mano higa manyien. Sambende koro Mount Kenya leaders, business people in talks to bless Raila. Sanikoro jogo kuma genjo hala jogo kuma genjo madito dite gwenge mag Mount Kenya ikre mar mondo mikoro osidh kendo osir ogai mar ODM Migosi Raila Amolo Odinga ayanga to moloyo ahinya sama koro obro bedo koda kabura magala moro mar Azimio la Umoja mabro timbre alabnendo ma Kasarani chieng' tich abich tarik 10. Magi weche mantie kanyo kanyakla gi josomo kod jondiko be ondiko ka no ka weche ma counties bende nitiere kanyo endo motiapa ahinya inyalo somo nikech saa koro tamre mokwang ni ude weche manyien mabro kelo ni kawuono achiel kachiel e TV mari Lolwe TV. Another walk of shame for Arteta and Arsenal. Maendi sama bende koro Arsenal nyose chwado kod team mar Everton e tugo manyigi tugo mar Champions League. Kawuono ni endi en NOC National Olympics Committee dhi timo yiero mare mondo wang'e to koro ng'ano gini ma dhi bedo kaka jogo eko mantiere kaka jotelo mag NOC. Barcelona rakre kod Bayern otek. Barcelona nyalo thich oko. Liverpool kende team mane oloyo tukene te auchiel e group stages nyaka ne chak English Premier League. Liverpool pod en poch gi pak. Kata nyoro sa onye Milan team mayomyom pod nyotamogi loyo Liverpool pek. Raila beats Oka to win Tycoons backing for 2022. Raila sani ndi koro ne oyangi kaka ng'ano ndo bende bro tingo bendera manendo mara oganda mag Mount Kenya Foundation sama bende koro jidhi yiero manendo mag hea manyien. So mane kanyo endo sama bende koro jini koro allies of DP and Mudavadi criticized president's move to influence succession. Jogo masiro Mudavadi kod Ruto tanani eni gima Uhuru Kenyatta koro tema ayanga kenda dhianja mar mondo mi koro Raila okaw kom nendo kawa kuome. Hey, ene wach mantiere ito Oboke ni mar 4 bende eno kan nitiere over 30 governors to attend Raila's event. Nitiere made Roma mageko governors Pradik mabende bro bedo e nyasi nendo mar Raila. The Orange Democratic Movement Party leader is expected to formally announce his candidature for president. Mane wach mantiere kanyo endo Raila koro bro wacho kendo bro fulo ayanga ni odhichung' iga manyien. Mano en gima nitie. Legalize your marriages, Matiang'i tells officers. Obila mapacho kayo nyisma mondo mikoro kau kendi
ne ni kuro iluwo chikno endo madwarore kaka ng'ano endo ma okendi mondo miyo ng'eni ng'ane emokendo ng'ane gima kama en gima kama mondo mi sama kata gimoro koro timre to wen sama koro isetho kore kang ywaruok makone gi kocha en mahima kagi kacha koro matang nyiso gi ma mondo mi gitem mondo mi ng'ata ma okendi ka inobila kati kendo ka inobila lero mondo mi iketi mondo mi ji ong'e ni to nyithindi gin ng'ano jaodi en ng'a mondo mi kik be ywaruok bedie kata kapo ni koro ing'ielo rengo. Okenya onego beni koro kawo okang' mambele. Omicron osechopo mano e Uganda mana ka e kona ka koro onego watim gimoro amora manyalre mar mondo mi kik wanindi gini pod nitiere jokama watema mar mondo mi wakaw okang' go kuma owinjore mondo mi waked kode. Harsh reality beacons for Barcelona away to Bayern. May watch mantiere kaendi Bayern Barcelona kawuono gotieno mano Champions League ma dhi gore otieno nindi ma kawuono. Ang'eni sa koro orumo kendo onego beni koro kaendi achiel kachiel makmani oboke nindi ma Daily Nation nigi weche mang'eny ahinya iye tawacho ni nabro luwo matin ma wanyalo e okinyi masani. Nyinga en ni Okello piny ng'ich thi Nairobi kaendi koth ochwe kuonde moko koth ok ochwe kata kamano endo we mondo mi wane kaka odiochieng' biro rumo med mna kete TV mari migeno mar Lolwe TV nikech gini en marwa mar jaluo. Erokamano masani warom e mesa mar weche manyien.